Tend arita kwe kaunti ma Homa Bay kaachiel gi bad migao mochung'ne chenro mag nyithindo dwani mondo jonyuol e kaunti no okaw ting' mar rito nyithindgi e yo makare kinde ma koro gin e pacho e rusa. Komishona ma kaunti no Moses Lilan wacho ni sani koro jonyuol ni kod ting' maduong' mar konyo sirkal e kedo gi midhiero ma kamago kokalo e keto ritruok makare ne nyithindgi. It is expected that the parents and the caregivers will have a lot of time between now and January when the schools will open. And looking at what we have been dealing with in Homa Bay, particularly the issue of the triple threat, the issues of the SGBV and the teenage pregnancies and the challenge of HIV and AIDS. This is a time that the parents, the caregivers, and every citizen of goodwill should consider putting in a lot of energy to ensure the safety and the security of the children. Wan ga gi weche mang'eny machando nyithindo machalo ketho ratiro mar nyathi kaka defilement, goro nyathi rotho masani jonyuol bende radha nyithindo makata sani an gi janyuol mibitere kot kiny manogo nyathine masani nyathi obed admitted e hospital ma Homa Bay kai. Watemo nyiso jonyuol girit nyithindo yo makare, gibed machiegni gi nyithindo. Gima nyathi dwaro saidi en gima iluongo ni hera. Be wahero nyithindogi? Jonyuol heruru nyithindo kumiyo gi puonj makare mondo nyithindo donge